supporting our cause. Wasudo giweche manyien pod wane motende kod weche mag Gaten County. Gavana ma Kakamega Gavana Barasa okwayo apisas mag arita kwe mondo otiek timo nonro ewi ogolma mariyo mani chiro mag Koyonzo e kar chung od bura ma Matungu. Ka oloso e kinde chako chenro mag pogo pi e tesendo bila ma Kakamega, Barasa owacho ni anyuola ogulma mago ni oneg nyaka koro ogulma mano negi go nyaka yud ratiro margi. Nek makamano kelo koko e gwenge go bang' jodak makono bago ng'anyo kendo monjo tesendo bila ma Koyonzo gima ne oweya pisas mago bila kod hinyruok. Nashukuru sana our security agencies, especially having moved in speed to contain the situation ambayo ilikuwa kule Koyonzo. We condemn the killing of our two guards kule Koyonzo over the weekend, and I want to assure the police that we are going to collaborate with you. Let us move with speed. Ili wale ambao walihusika kwa yale mauaji kule Koyonzo, they must be brought to book. Justice must be done to the families ambazo zilipoteza wenzao kule Koyonzo. And in Kakamega County, we cannot tolerate mambo ya uwaji, robbery. Those are things which we don't want to hear in this county. So I want to officially appreciate our security agencies. Please let us pursue wale ambao walihusika kule ili waweze kupewa adhabu. Serikali mamalo